TV Migori. Kopogore gi mano en ni jatend piny William Ruto owacho ni nyaka ng'i yore mabudho mag kedo kod lokruok mar kor lwasi. Okenge gi omedo ni biro tim kata biro kete tim kod riwruok mago mag pinje EAC e sama gidhi e romo mar COP28 ma bende biro bedo katimore Dubai bang'e dwene. Magi oyango e romo mar lokruok mar kor lwasi matimore e boma ma Arusha e piny Tanzania. Ruto bedo ni pinje mag Afrika biro nyiso mwandu magin godo manyaka riti kaluwore kod lokruok mar kor lwasi. Mwandu gi wacho ni biro konyo piny ngima e chiwo thuolo mag lero lwasi mago mag piny. To be able to manage the balance between what you are spending on climate change and what you are spending on social service, it is necessary for us to work on climate financing. How do we reform the international financial architecture that was fashioned before the advent of climate change? If you are going to use the same instruments that we have used, the same financial instruments that we have used, designed for a different purpose at a different time, we will not be able to manage the competing financial requirements of our budgets. We will be going to COP28 with what we are calling Africa Green Industrialization Initiative, where we want to leverage on global resources to be able to industrialize our continent using the minerals we have.